piny. Ara giloso osiptende go mag 8,000 go mondo okony jopiny. Gima chendo no osiptande mag sirkal bende ji ohingo. Miyo osiptende matindo tindo mag ji giwegi gi kata mag jo mission. Nyiwinjo kakoda jo mission, jo kanisa be nyogo koko. Gin gikonyo chiegni ji 40 kuom 100 nitiedhe Kenya ka. 40 kuom 100 bi osiptande gi. Miyo kiketo mna sirkal kende gik moko biro bet marach molo kaka sani. Miyo gima ne chendo gi sani ne gitime haraka. Nikech kingi haraka mokwongo kigolo kama ne NHF nitie. NHF ne nigi gope. To ne nigi pesa ma en gi agulu gi mwaluongo ni assets and liabilities. Koro SHA okawo gigi. To be nitie chenro maber mwanwang'o ni ma koro SHA kawo gini ni gope gi gin adi, jogope gin ng'a gini, wabiro chulo gi nang'o. Kata sani osechak chulo gi, te en gini notime haraka ma gik matimore gi ok tim ang'o, ok nen. Kata king'iyo ndiko ji kaka wachono, dine ji ng'e ni kondiki to pok ichudo, tim nyalo mana thiedhi e osiptal mar sirkal ma nigi dispensary gi health center kata gi outpatient mar osiptende mag district gi. To kidonje ward to pesa ni koro ok nyal thiedhi. To koro kitimo kamano to kae bonego bedni ni isechano ni koro jomithiedho dispensary gi health center gi osechan thieth gi maber, yath ni kuro maka gidhi tidhi timang'o idhi thiedhgi. To chano mane nitie en osiptande kata mag sirkal gi bende kosethiethie to pesa mowuok kuma wacho primary health care cha dinegi nikech osiptande gi gin bende nitie gitiyo gi pesa. Higa 2005 osiptande gi matindo ti health center ne waseketo nigi komiti to kod account mane nitie pesa madhi moriere makoro igeno ni mar primary health care cha biro dhi nigi kuro. Ting'e ni kane wadonje devolution to koro county nolos account more county ma pesa duto ma level 2 gi level 3 gi dhi hospital mar dhi account mar county. Koro ing'e ni mano bende iloko mondo jogi bonego bed ni nyalo kawo pesa gi giwegi. To koro